Kopogore manya korongo John kwa dhi nyime gi weche manyien en ni Jod Bura ma Mugirango West Stephen Mugaka ogolo siem ka seyo josiasa kod oganda jo Kenya mosebedo ka kwedo chik mano mar omenda mar higa mar 2026 kaka mano to gikwayo gi mar mondo mi giwuog oko mano mar golo pachgi kendo siemo kuonde ma degi her mar mondo mi ketie lokruok kagiwuoyo e kinde chenro moro mabende nobagi e gwenge ma Bonya Matuta e kar chung' od bura ma West Mugirango. Mugaka wacho ni yo achiel kende mar keto twak e wi chik omenda no en mar golo paro manyalo bero paro mar chik no ahinya ne jokanyo mantiere migawo mar omenda mabende nitiere koda ting' mar loso chenro makamano. Kwa wale wa viongozi wanadai ni viongozi wanafanya siasa juu ya finance bill. Hakuna finance bill imeletwa bunge. Maoni ya wananchi inaendelea kuchukuliwa, na siku ya Alhamisi mimi nataka kuwa challenge wale mnasema finance bill itakayoletwa bunge ni mbaya kuja CDF office West Mugirango constituency tarehe 4 mwezi wa 6